wacho ni en tich ma waduto nyaka watim. Kata obedo ni sirikal ma Homa Bay ondiko ji makalo 300 mondo okel ler mar alwora, to en tich mar ng'ato ka ng'ato mondo ine ni kama idake obedo maler. Wan gi kijende ma samoro osechiwore ni ginyalo konyo mano mana kaka gitimo e bombe mamoko, to ka gisechoko to gitero gi kama ber mondo kama wadake obed maler. Koro omiyo adwa wacho ni ler mar alwora sirikal mar Homa Bay oseketo nyime ahinya, kendo en gima watimo pile ka pile, kendo nitie budget moket kanyo mana mar neno na alwora ler. Wan gi gari mong'iew ma en ochoko yugi, wan gi gik miluongo ni skips ma bende waketo e bombewa to gi kuonde mamoko ma ji nyalo bole yugi, to bang' kosepong' to staff wa kaachiel kod truck wachoko to tero kama onego bedie. Erokamano daktari, nitiere omenda maber romo milion 12 miwacho ni ibiro pogne vijende kata ujende 80 gi mine 80 gi. Ere kaka udhi pogo omenda machal kama e kuonde gi? Ere gik mung'iyo kapok umiyo ward ka ward? Ung'iyo ni tumiyo ward pesa marom nade? Ung'iyo ang'o gin? Sama idwoko penjo ma kamano, awinjo kiwacho ni liete kotimore to kapok oiki nyaka pidh yiende 100, to en geno mara ne dhano kaka dhano pile. Samoro nitie jok ma ok nyal pidho kendo inyal wachi to ok gitim. Ere gik mutimo mane ni ukuotho kanyakla gi oganda kendo keto gibedo kod ng'eyo mar ber mar timo gik ma kama bende konyo e rito alwora magwa, daktari? Erokamano.